Jatelo ichake matek kabisa kata kamano ang'nwa chak none mos mondo waketo japiny owinja nena to en tabu mane mantiere CBC en kit somo mabende ne okel kanyo ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ntiere telo to kinde mag campaigns nowinjo ka jatend piny Kenya masani William Ruto ma sechego ne en jalup wa jatend piny nosiko wacho ni ma en kit somo mabende gidhi golo oko. Dipo ni riwori gi paro no? Mokwongo kabisa weri gi josiasa. An expert mane nie gino kamane chakore. Number 1, ka in janyuol chikiti kawuono. Ka ng'ato wacho ni niya, ni en minister mar education, en jatend piny mar Kenya, nodhi puonji nyathini competence. Dhi penje penj achiel. To competence mar nyathi mane higni 6, 7 kata 8. Ere method mitiyo godo ming'e godo competence mar nyathini maka kori dhi puonje to wang'e ni my competence mare en method kada tool mane ma Kenya tiyo godo mang'eyo godo competence mar nyathi ma higni 6, 7, 8 nyathi matin. Ka gionge go tich dogi chalo osiptal midhiye ma onge gi kamipime ji to yedhe imiyo ji. Paruru matut. Emomiyo anuoyo kendo adhiego. Kenya wan gi ji ariyo. Jomong'eyo gima timo to joma winjo gik ma jomoko ne paro to nikech in gi ng'wech moloyo jomoko kaka joma nowinjowa mokwongo. Gin ema ne gichiegni gi President Uhuru Kenyatta. Ne gikawo slogans magwa mane Uhuru yalo godo tinde TV ni kik chul nyathi kata Bill Gates be ok nodhi bedo kiang'o kete nyathi chuno ne mondo bed daktar to koneno remo to faint kiang'o. My friend, joka nodong' gi slogans gi jokes. Gima ne nitie paro mokwongo ne onge gimoro ni CBC, ne nitie gimiluongo ni TBL. Gima jogo ma itimo e Kenya ka an okomora, lakini anya wacho gimogik. Gima nomiyo idwaro change system mar education e Kenya ok nen loko 844. Gima ni idwaro kiwacho gi kisungu to infuse quality in the learning process. Kaka inya wacho gino dhulu ang' ilok na bang'e. E gik matimore Kenya sani ka winjogi wageruru klase mang'eny mag CBC. Klas mar CBC enang'o? Ok en mana klas. Ka ipenjogi wasegero 20,000 classrooms mag CBC. Jogo wachang'o? It was not quantity, it was quality. Makori temo wacho ni gima timore sani ok en quality, en mana quantity. Nothing. And by the way, Namariek odhiongi YouTube na channel mara from 2006. Gik mana wacho gitimore sani. Anuoyo ni kenda diego. Onge gimoro mibiro luongo nya wach CBC no. Maybe CBC in the eyes of 844. Gima nene onego chak timore monego timre sani. Ere kaka wanyalo yudo quality learning e Kenya. Quality learning chakore gi 3 things. 1, kidwa loso curriculum e Africa ma ng'ato dak below $1 a day. That learning system nyaka bed ni en gima simple. Onego bed so simple makada dayo mudong gi nyakware Tana River niga idea gima dhi nyime e school. E mwawinjo kuom CBC ka wawinjo ni kaja jopuonj bende gine baro omero gi jonyuol gino omero. E system mikelo onego bed ma affordable. Nikech ji onge gi pesa e piny mar Kenya, e piny mar Afrika. Mwawinjo CBC en ni pesa ne ng'eny mongo ji ok nyalo jol kode. To mae mogik. Nyako bed futuristic. Minister mar education onego bed niya owacho ni akawo nyathini ma higni 6. E learning process marwa obiro bede ma nyako bed higni 19, 20 kata 20 gi wiye. An kata minister awacho niya
ang'eyo gima nyathini biro bedo en, koro gimonega tim, I'm going to assemble resources and the tools to enhance that innate ability in your child. Mago buinano katimore. Though, mage miluongo ni the origins mar gimiluongo ni CBC. Omiyo an ang'eyo kuma ne wachake, ang'eyo gimomiyo wane problems mwasedonje sani gi, to kendo aneno kama odhi make lokro jomoko. Aneno. Erokamano Profesa. Koro sani ng'ama ok dwa winjo to we kech giwacho ga pile ni wan weroga ok wakwed wan wachake. Ok ochuna ka ok ochunogi gin bende gibed godo. Kamwa gikeni ok wanyadok chien Profesa.